Ni adier makende. To nyaka sani e kinde ma ukedo ne ratiro mar oganda, nikech adier adiera wasebedo ka waneno ka jogo makedo ne ratiro mag oganda omakore ahinya koko e pacho kae to nyaka e pinje maoko. Nyalo bedo ni gin achiedh nade mage ma ukale ahinya ahinya kutemo mar mondo mi uked ne ratiro mag oganda ahinya ahinya to e pinje mago mag East Africa kata Africa ma ugwe, nikech wanyalo wacho ni e piny Kenya kae ema wanyalo neno ni joked ne ratich oganda osebedo ka wuok oko motegno kendo kedo ne ratiro e yo makare. Kata kamano e pinje mamoko ne waneno ka Boniface Mwangi giri otemo mar mondo mi ochop kata Tanzania, waneno gigo motimore negi. Uganda bende ok wasebedo ka wawinjo ka nitiere weche go ahinya mago mag kedo ne ratich oganda. Mokwongo nyaka wawinjre ni wan kod telo within East Africa mok oheshimu ratiro mar oganda. Kendo wan kod telo within East Africa mok oheshimu sheria. Ma gitiyo mana kod sheria seche ma favor gi. Seche ma sheria konyogi timo gima gidwaro. To seche ma sheria onego bed ni chung' ne ng'ano mohiny to sirikande man go within Africa ok tambua sheria. Mar ariyo ni wan kod secret agreements miluongo ni refoulement ma jogo mochung' ne weche mege security within East Africa obet piny boloso secret laws ama agreements ma giwacho ni kopo ni Otieno los about kuo matimore e pinya to ringo biro Uganda maknago ikelnago ama lalna kode. Kendo wanyalo miyi examples mege jogo ma osebet ka kedo ratiro mar oganda e pinjegi to giringo gibiro e pinje moko mege East Africa to olal kodgi e yo moro malit sana. Wan kod Tekla Michael mokaw mana Ethiopia malo kae, wan kod kaka Besigye ne okaw gi jogo mopogre opogre ma kata mana mak mar Boniface Mwangi ni wan gadier makende ni William Ruto ema ochochea mak mar Boniface Mwangi Adiera Tanzania. intiere kod Wan ranyisi, go. ranyisi nitiere Wan kanye, nikech adiera adiera gigi duto mar mondo mi koro kawnegi chik, nikech kata kaka grube makedo ne ratiro mag oganda motelne kanyo kod William Mutunga ne giwacho ni gidwaro ni jatend piny William Ruto, jatend piny Tanzania Samia Suluhu kaachiel kod Yoweri Museveni odonjnegi kaluwore kod maundu mosebedo katimore ne ji e pinje mag East Africa, Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Gimomiyo Ranyisi mane ma untiere gimomiyo godo? wawacho mano en ni mokwongo ne bed ni nyathi William Ruto ema otimo ni maundu ilando Tanzania, dikoro Ruto pod oling', dikoro sirikal pod ok chap ni manyo ratiche. Mano nyiso ing'eyo ni silence mineno ma is so loud ni nyiso complicity kendo nyiso ni nitie state interest i wechegi. Emomiyo wan wa challenge William Ruto gi sirikal mare ni kopo ne ok ni husika e hinyruok mar Boniface Mwangi, wuog oko mondo challenge wa to the Ang'o contrary. mofil ni ne gihusika? Nikech dong' Ling naneno mare ka is one. Jatend jotend migepe mano Musalia Mudavadi noloso kaachiel kod jagoro mongirore mochung' ne tudruok kod pinje maoko. Dong' ne giloso to gin gi symbolize sirikal. Kose mano ok noromo? Jatend piny Nene ema owinjo bed ni giloso, loso. nene giloso to ne giwacho ang'o? Mokwongo ne gihujumu Boniface Mwangi ka giwacho ni piny ka piny kod chikegi ni wan tabia wa marichogi wawe mana Kenya ka. Mar ariyo ok ne giloso nyaka chaman sama ne familia mege kina Boniface Mwangi gi jogo makelo ratiro mar oganda osukuma gi ochochea gi mondo gilos. Mano nyiso something. To mar adek be wang'eyo ni Boniface Mwangi osebet rang'any mamalo ka siemo sirikand William Ruto kod tabia ma William Ruto, gima giluongo ni past records mege William Ruto. Ma wa feel ni because Boniface Mwangi osebet ka penjo tabia mar William Ruto kod sirikande, William Ruto noti kod nafasni mar loso kod nyawadgi mondo punish go Boniface Mwangi. To wawacho ni if we are wrong, to William Ruto mondo challenge wa. Because the growing belief and understanding en ni William Ruto nong'eyo kabisa. Kendo gima wang'eyo ni before citizen ma Kenya tumni gik mane tumni ka, nyaka sirikal ma Tanzania nopenjo sirikal ma Kenya. Wan kod adier makende ni maundu manotimni Boniface Mwangi kendo kaka nobedo framing emomiyo en nogole to duok jomoko. Nyiso ni nitie communication manotimre kod agreement manoket. Communication nyalo bedo ni ne en e kind ga nikech kata kaluwore kod statement mane mane Boniface Mwangi ogolo odiochieng' manyoro, nowacho ni kit kaka arita e pinyno mar Tanzania ne nyise ni en achiel kuom jogo manowang'o od bura ma pacho kae, nochich ni nyalo bedo ni nitiere tudruok moro e kind jogo mochung' ne arita e piny Kenya kod Tanzania. Nyalo bedo ni nitiere tudruok moro ma koro seche moko keto ngima oganda jo Kenya kata kama rach. Nyathi isewache te. Kulingana kod statement mar Boniface Mwangi to kod statements mege jatelo mar foreign affairs, their body language kod gik mane Boni owacho, gigo wechego communicate kendo nyiso ni gigo te manotim ni Boniface Mwangi kane pok otimne, sirikal ma Tanzania no ogo mbaka gi sirikal ma Kenya i wechego. Kendo wan gadier niya ni kata mana statement mar jatelo Musalia Mudavadi kod nyawadgi Seng'ei nyiso ni gionge kod haja mar defending ja Kenya, kendo nere ni gino moro gi sana emomiyo nene gipielonwa e wach. Emomiyo wan wawacho ni ka William Ruto ok nobedo involved gi sirikande i mahundu ma Boniface Mwangi okale, owuog oko mondo omiwa evidence ni adier obende okumo. The only justice ma mokwongo monyo wanya yudo kuom sirikal ma mar William Ruto ni en mondo owuog oko mondo okwedi mahundu mane Boniface Mwangi okale, to en owuon onyis ranyisi ni justice kod adier mondo otim. Wapenjo ni ne bed en wuod William Ruto ama nyathi Mudavadi, dobet kama? Mane penjo mwapenjo, mane penjo mwapenjo, niwach wase nyaka neno jogo ma sirikal pinje ma gidhiye oyudgi kod ketho mege smuggling, drug dealing, serious criminal offenses, to pok waneno kitimo gik manotim ni Boniface Mwangi gi. Kendo sirikal ma Kenya wuok oko mondo okwa joka ni bedie uru kod huruma, be wanyalo loso under diplomatic relations, to marwa ni en gima lit ahinya. Eh, en gima lit ahinya, emomiyo pod wawacho awacha ni must go.